weche mag yiero mag AUC ni kweth jo Kenya kamotingo jo od bura jotelo kaachiel kod jo Kenya mamoko oyore boma ma Addis Ababa piny mar Ethiopia mar siro jalar kom AUC ma Kenya Raila Odinga. Moko kuomgi moloso kod Ramogi TV lero ni gichopo mar bedo e kwan mag oganda mabiro bedo joneno ne yiero ma kamano mibiro bagi odiochieng' makiny e piny mar Ethiopia. Kodo matin seche 24 to yiero mag AUC timre boma ma Addis Ababa piny mar Ethiopia. Welo mopogore mowuok Kenya koro molo motelo ne yiero mibiro bagi odiochieng' makiny. Jotelo sirikal mamalo motelnegi kod jatend piny William Ruto kod jatend migepe Musalia Mudavadi oting'o jaod bura ma Dagoretti North Beatrice Elachi, seneta ma Nandi Samson Cherargei, jaod bura ma Mathare Anthony Oluoch, jaod bura ma Seme James Nyikal, jaod bura ma Kisumu East Rosa Buyu, jaod bura ma Suna East Junet Mohamed e kind joma moko. Gavanas mochopo oting'o gavana ma Mombasa Abdul Swamad Nasir, gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o e kind jotelo mamoko. Afrika mzima tawala Raila tawala. E oko mar lok tich mar Africa Union Commission, moko kuom jo Kenya obago miel kaachiel gi wer. Gipako Raila kuom telo maber mosenyise okenge mopogore mosetelie ka gin kod geno ni kiny noyud lemo mar bedo jakom mar Africa Union Commission. Mimi nimekaa na yeye miaka mingi. Amekuwa mbunge wa Lang'ata miaka 20 tukifanya chini yake, na kazi aliyofanyia wana Lang'ata na akaendeleza kuifanyia wana Nairobi na vile vile akafanyia wa Kenya tunajivunia Mheshimiwa Raila Odinga. Na kwa hivyo tumesema tufike hapa na viongozi ambao wamefika hapa wote ni madiwani, ili waje waone nchi ya Afrika ikigeuka na kuona yale misingi, yale ujuzi, ungwana, kiongozi ambaye hana ubinafsi. Gilero ni kato bedo ni gionge kura, giketo alama makende ne loch ma Raila Odinga. Ndio hatuna kura, lakini maombi yetu na kura yetu ya rais wetu William Samoei Ruto, tunajua baba ataweza kuchukua ushindi. Ushindi ya baba ni ushindi ya Afrika mzima, na pia tunajivunia kama wa Kenya. Tunajua wakati mmoja wenu amesonga mbele, ataweza kuvuna matunda na walete. So ofisi ndio hii tunaiona. Hii ndio ofisi, na hii ofisi ndio Raila ataripoti. Nimeingia ndani mpaka nimekutana na president ya Senegal. Tukapatana naye hapo akakubali. Tumemuuliza utapatia Kenya kura? Akasema doli. That is thick. Mwela rokomar AUC korocho pengende kendo odiochieng' makiny ibiro ng'e jaloch e kind jolar komno adek kamoting'o Raila Odinga mar piny Kenya, Mohamed Ali Yusuf mar Djibouti kaachiel kod Richard Randriamandrato mar piny Madagascar.